Obedie dot kanyo. Nikech dot kanyo nitie cool air ma oko. Gimi wacho na dier yawnegi. Yes. Koro ka yaw fan ni. Ineno ka yaw fan kama. Fan ni koro and fan ni ka ema konyo to bring yellow kata feel kaka fan ni. Feel. Koro fan ni ineno ogin the whole house yaka tung kucha. And a very powerful one. And a big one. You can see. Yeah, it's true. Koro it just help them. Oh, because I warrant to fan timango kubagwediti. Yes. Oh. Broilers mi neno ka. Ntie mwa ichinjo tiketi freezer. Koro customers madwaro mosebedo slaughtered go mose chinji go to nyiew from here. Koro wan gumo kumwaketi freezer ma customers madwaro ng'eny customers dwaro ma live. But ntie customers madwaro mose chinji modhi tedo na sano. Koro wakano gi freezer nikech kikano gi freezer to gikethre. I freezer kanyo ginyalo dak kata 2 months kok gikethre ka gina fresh. Oh. Koro an guma kan freezer bi tayari. Okay. Mose chinji. Koro nen ka? Yeah, ene ot kai. Freezer ni ot kai. Yes. Okay, koro kidonjo kae. Koro kae is kaka store mara. Micro store ni? Oh. Mar store mara. Makane chiemo mango mama ka. Mai maka, magi briquettes, emikete jiko kagitindo. Neno kagipogre gi maka kawaida. Kendo gin very strong. Magi nitie jiko special ma koketie to the gibro liel gotieno te nyaka gokinyi. Koro produce heat. Sama gitindo cha. 1 day old kokelgi cha. They need this. Miyo gi kelon gi liet. Oh. Koro magi freezer gi. Freezer ni maya nyalo tingo 250 broilers moyang. Mano bro tingo gimoro around 150 moseyang. Koro kidhi yeka tineno. Koro magi ma moseyang go. Koro gichalo kama. Dongo. Size ni? Yeah. Koro size ni is 1.7 a kilo. To mai ni wacho ni 500. 500. Yeah, kimoso gi 500. Okay. Koro samwa oyango gi to gipong'o nyaka malo ka. Samwan kod excess. Kuma wantie ni japuro nyiswa ni nitie jogo mohero ng'iewo gweno mangima to nitie jogo bende ma samoro wacho ni oyo akala to be okadwa na dhi athagore ot adwa mise yango omiyo kose yange to mai kako chalo to be ibo wacho ni be en achiel ok ni koyango ni to be ipogore koyango ni kata koko yango ni be ibedo mana siling 500 omiyo we akaw kinde ni mar ka rusa mar dakika moko machuok air dhi yweyo ai to bani aduogo kikidhi mabo. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet kai kinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre go sipna malich kamae ko siparo ni nen mana kende ka an ka mora achiel kode to joma ni kae te bende ni kode en chunja dek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakoromoga jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakoromoga jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakoromoga jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoromoga jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwa e kidieny mar ariyo. Ka bende adwa naparni ni kawuono antie e kaunti mar Siaya, Yala Town. Odiochieng' ma kawuono wapuonjore kit pith mar gwen. Gwen ma kawuono wadwa wuoye gi kinde ma bende wan godo ni. Kidieny mokwongo ne wawuoye kit gweno mar broiler. To gi sani wadwa wuoye layer. Pogruok mane mantie kit broiler gi layer. Mago te wadwa ng'eyo e kidieny mar ariyo. Omiyo machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Wadhi... Koro ka be watimo the same thing. Disinfectant nyaka. Yeah. Okay. Odni magi gin 1,400. Ot machielo cha tingo 3,500. Ot machielo chan. To odni pod ok tieko. Ineno cages go bago pod ok ginene. Cages bro biro kae nyaka mwisho kae. Koro odni kende kaka en ni kama eri kende. Obutingo gimoro 2,500. 2,500. Moro cha tingo 3,500. Yes. To koro kuma wantie di magie rom nade. Ere madito kind mae gi ot moro cha. Magi matindo. Magi nyoche ko chako nyuol. Ma sani gin I think 7 months old. Yeah. Magi 7 months. Makoserwako higa. Okay. Makabo bedo by August gibo bedo 2 years. To ka gichopo 2 years, tiuso gi kaka X layers. X layers ema koro iuso e otende madongo kaka kienyeji. Okay. Yes. Oh. Koro agi kineno gi bro dhi hama for 2 years ka ginyuolo tong. So bang 2 years tibeno ka koro sano koro yier chako bedo rumu e dir gunu kamae. Kech ng'ut gi magirwako in between singengeni. Ema miyo yier koro rumu e ng'ut gi. Oh, sate. Sate mondo gichiem. Oh. Yes. Tineno kae gin gi pi. Moyeno ka gin gi pi ma automatic. Onge pi mimiyo gi donge no mae ka ging'eyo. Kada mae gina dogi gi regi. Kete kata dogi to gindeno kidie malo kama to pi to pi o. Koro ging'eyo. Gitiyo to kama to koro gimodha. Koro wach pi wanokwa bora ni satimo the connection mar pi koa oko ka biro kae. To it just runs. En oringa kamano to pi nitie non stop. Pino nyaka bedie mokwongo. Pino ka onge. Nikech keng'iyo feeds gi kendo kaka feeds gi chal. En very dry. Koro ing'eno duondgi tuo. Koro nyaka gimodh pi mang'eny. Kendo nyaka make sure ni pigno ler. Ok inyal miyo pi moro amora ma chafu. Mano to bro affect. Okay.
Aya, to koro kendo gima fwenyo kae niya, dhog-gi kata beaks, aneno gichalo ka gima ong'adgi. Ang'o omiyo timnegi kama? Ng'ado beaks gi okonyo mondo kik gichom tong'. Nikech ka dhog-gi boyo sharp ka, to gibiro gine tong' to gichamo. Koro kong'ad gini kama to ok gicham tong'. Namba 2, ok gisomre. Ka beak-gi kane boyo ka, kendo sama moro nyuol chande, to sama tong' wuok chande, to gichako somo sianda nyawadgi. Ting'en mano ka osoma dichiel diriyo kende to tho. Mano nego gwen gi kabisa. En number 1 killer mar gwen moko bedo gi beak. Ka dhoge borno, to ginegre mana kendgi, kamane ka gitimo. Koro mano nyaka ng'ad, emomiyo ka dhoge gi chieko kamae. To koro wach ni sama isekawo tong' gi mikete tray, sani tray uso pesa diwa? Sani tray, gima thagowa karwa ka, tong' ma a Uganda. Thagowa kabisa. Kethonwa market every year. En gima wase fight for, wasetemo loso kata kod jo sirikal, MPs wawa, wasetemo loso go, to ok wayud solution at all. Kethonwa kabisa. Kethonwa business mokiyot. Sani auso tray, 380 a tray. Compared to early last year, man also tray 450. To 380 now also, to put them up gi complain tong ma Uganda, it was 320 a tray. Koro mano okonywa, thago kabisa. Aka fam. En stress marach. En stress kabisa. To koro ere kaka ini wuon, akia ka inya fwenyo ka gweno ok ni maber, kari kae, to kifwenyo itimo nang'o? An gu manager mani e farm kamo bedo trained, well trained. Odhi round sechete, sasa moneno ka gweno ok ni maber, to bedo isolated. Isolated means igole e cage neno, tidhi kete kar kende. Ineno ka koi manonogo, ikete kar kende moko bed gi moko gi. Nikech gweno magi kantie achiel nigi problem. To koki isolate, koki golo piyo, to gino nyalo spread ni moko ka. Koro sasa mo gine chande, to nyaki kaw gweno bi gol oko, bi dhi kete kar kende mopogre mabor. Number 2, nyaki luong the vet. And the vet na mabiro kae, vet na visit every week. Vet na visit. To sasa man gu problem, tigoche immediately to bo biro. To I onyisi the problem, to misi kata yak go migi, to and more advice. Yes. Gin midhiero magi kata challenges magi ma ini wuon iseyude kinde misebedo kipidho kit layers gi? Challenges maduong' en nengo tu. Mane ne challenge man go tek kabisa. Other challenges onge as such nikech one called good management, hygiene top notch. So, hygiene ema nyaka bed number 1. Hygiene. Nikech kokin good hygiene e farm to disaster. Yeah. Karika bende timo value addition. Value addition anyalo wacho ni watimo. Yes. Yeah. Aina mane? Value addition eno kaka sani wan ginene ma iye kanyo no. Mago ingen mago be gin be kamo ngeni gologi after every 4 days. Gologi. Oko mar gwen. Waste gi go igolo after 4 days. To ngeni tie joma nyiewogi. Joma nyiewogi pick up and ngama biro pick up e gate kanyo. Ti olone to digo. To koro ne pick up kamano pesa chalo ma pick up mar manyiwa no also 5,000 pick up. To ntie ngama ni on standby meno biro ga. Dwaro ng'eny malich. Yeah, nikech manyiwa mar gini, mar gwen gi. Onge manyiwa number 1 kama. Kato be ne a lot, kato be ne oduma, onge manyiwa machalo gi manyiwa mar gwen. Ai to kisekete kamoro e farm kamiyo lecha 2 years, and then kanyo magine and just keep on producing. E mane value ne the best manure. Daher ng'eyo ni to ini wuon kaka jalo mabende nigi kama duong' sana kata puodho maduong' mar kit gwen aina. Bende in gi ndalo kata sessions ma samoro ikawo ma ipuonjo godo ji, puonjo kaka inya pidho gwen, ang'o ma ng'ato nyaka bed go kapok ochako. Koso enena ni ino handi ni kiseuso tong' ti uso broiler to in sawa? No. An asepuonjo ji mang'eny. Kwanza minister mas Siaya mar agriculture
refer na ji kae mang'eny malich ma a train. Nitie bwana moro mancho oro na kae ma retired. Mancho miye bancho segero ot maduong' na kama ube odwa chak. Tingen ena joma an kabro train ng'ato, tabro train in a best way or kaka an ingen I went into sharks. I lost a lot of money. Yes. But I'm gonna train in the best way. Kakobro chako gino, abo me the best direction. Ma onge kumobro lose ye, kakana lose during my time. Omyo anybody madwaro training, I'm free to do that. Free of charge. Free of charge? Oh yeah. Awesome. I don't charge. To nengat makoka dwa chako to samoro yuto ne ok ni mala ahinya. Inyalo advice ng'ata ina ni nani? Abo advice ochak kuma uwezo mare drome. Ngichingeno kinyalo chako kaka mara ni ng'en costed a lot of money. Abro kone mro chak gi kumonyalo. Kendo abo advice at least gimonyalo chako go mabro konye maber. Babro kelo ne pesa mapiyo. Ngich ingene layers ni en ingene okomi pesa piyo. Ngich ingene nyaki chake from 1 day old TP doggy and vaccination must stage after stage after stage. Mabe ubro neno bangi ka the vet timo man. Mano kao time. Tingin sa mo kao time sa nyaki feed gi. I-feed gi every day. But advice ga jo manyalo timo ka inyalo yudo market. Inyalo yudo market mar broilers. Broilers will be quick, easy, and give me 5 weeks can to get ready to also. To kilo pesa. Bora ninyalo import market, inyalo yudo market. But kapo kitimo mano, team research mar market kumibro teri products ino. Kiki chak blindly kaka na chako. Ana chako blindly na onge market, na onge gi that network. Na onge go. Makaka sani tango, sani am okay. But kana chako na suffer. But ngata machako abro advice mundo team manu monja. Tonya chako gi pesa marom nade ne ng'ama chako wasium ni ng'ani ni mapiny kabisa. Ingeni kapoko chako to nyako ger ot. Yes. Number 1, nyako ger ot. Kose gero ot no. Koreko to kapoko gero ot no. Odwa ng'eyo to odwa keto ang'o. Odwa keto broilers koso odwa keto layers. Mano nyako kungo ng'e monde. Kose identify man. Koro ochako go gero ot. Yes. Gero ot. Enana kaka kineno maeni. Kaka kineno maeri bora ni in security maber. Ngi security kionge go. Tigin kiny. Give me a family. So the best security mi alo bedo go en kaka bedo kod guogi kata kod guard a family. Kod CCTV adek. Yes. Nikech wawuoyo gwen mar layers mabende miyo watong'. Adwa na rom gi vet kata daktari mabende nigi lony odhi nyiswa kit arita ma onego bed ni miyo gwen aina gi. Gin chanjo timiyo gi bang' kinde marom nade. En owuon samo biro e wach ni ir japur kamae otimo chanjo gi bang' kinde marom nade. Omiyo we adonje iye ka arom gi jalno mabende dhi nyiswa kaka en owuon osebedo kokonyo gwen kata jogo mabende jopur. Omiyo wadhi wanena. Mokwongo ber ka jopiny ng'eyi kaito koka inyiswa gima in kawuono itimo. An iluonga ni Kennedy Onyango Moro. An vet. Asebedo vet kuom higni 11. To chakre higa mar 2019. 2019. Abedo ka wach gwene makora ang'iyo kabisa. Nikech naneno ka jowa chandre kabisa. Gwen ne to, gwen numbers ne ni piny. Ne wa rely tong' ma oko, ring'o ma oko mondo gi obedie Nyanza. Koro naneno ni adonje wach gweno ka nikech ne maneno ka koro en gi gap maduong' kabisa. Erokamano ahinya. In kaka daktari kata vet mabende osebedo ka konyo jopur korka pith mar gwen. Nitiere ndalo mabende owinjore ni gweno imiyo chanjo koso gwen inyamiya chanjo samoro amora. Koro luwore gi gweno ma ng'ato pidho. Gwen wan go tiel adek. Nitie gweno mar ring'o
en mar ring'o to otieko ndalo 30. Iluongo ni broiler. Gin gibiro ka gin pre-vaccinated, osechanjgi cha. Koro gima japur timo en oboost vaccine mane osemigi. Nikech broiler ndialone tin. Koro joma ne kelo mane losogi ne oyudo ka ne githo mang'eny. Koro ne gineno ni mondo giketh wach thone mang'eny, gikel ka gisebedo pre-vaccinated, osemigi chanjo. Then nitiere mag ring'o gi tong', dual purpose, ma Kisungu luongo ni dual purpose. Gin gidak dweche 3. Kidwa kelo gi mag ring'o, dweche 3 tiusogi. Then kata kidwa gine to koro gidhi kalo kanyo. Koro gin vaccination schedule margi kambi miyo ji. Koro kambi nyisi ni gweno ni karomo this number of age yema. Kamano nyaka tiekgi. Then magi ting'e ni complicated, magi dak higni 2. Koro nikech odwa dak higni 2, nyaka protected mondo kik obed ni tuoche nyalo make. Koro nyaka obed koromo jumbe 2 tichak miyogi yath. Nitie mimiyogi pi, nitie michuoge, nitie michuoge e buombege manyaka dweche higni 2. Dweche magiromo wige 18. Then ka gichako nyuol to koro ok mulgi. Koro gin protected. Koro vaccines gi nigi ndalogi kaka ma sani watiyogo kawuono ni. Ma ichuoge diriyo, ichuoge ken wige 7 to kendo ken wige 14. Yes. Koro ma kawuono ni ne gin gi wige adi? Gin wige 7 kawuono. Wige 7. Manyiso ni kawuono ni timo chanjo gwen 1,400. Asetieko chanjo gwen 1,400 sani. Mano ni chako kinyi kabisa. Nok achako kinyi kabisa. Gimomiyo chenjo masani dhi piyo en machines machalo kaka ma ose chike. Meno golo mana meals midwaro. Koro kidwaro na kaka maendi igolo onego chanje 0.5. Yadhe ni onego chanje 0.5 meals. Koro achika ma osom 0.5. Koro kosesomo 0.5 to ng'ama mako gweno ga. Koro maka tan koro adi to golo 0.5 makende. Yes. Koro 0.5 emogolo. Koro yudo ka en faster than moro mido ywa syringe. Ukichuoyo chaki chuoyo. Koro yudo ka within 1 hour asetieko. To gima gino ber ko mondo itiek faster. Ing'ini vaccine ni en under cold chain. Yani nitie ng'ich modwaro. Koro kichanje mos to kaka piny bedo maliet koni. Iyudo ka by the time nitieko chien go okichanje. Nikech chath osekethore. Koro emomiyo machines machalo kaka mage koro konyowa koro watimo piyo. Namba ni kata social media handles kata email ma ng'ato nya yudi godo nyalo konyowa go. An kaka asewacho mokwongo nyinga iluongo ni Jafeth Ochieng'. An Yala and Siaya County. To namba na mar sim en 079 000 5606. Nyalo nuoyo 079 000 5606. Email mara en joch58@yahoo.co.uk. joch58@yahoo.co.uk. Yeah. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno marwa wachopo giko mar chenrowa mar jumani. Ageno ni yudo puonj ma bende samoro biro konyi ndalo mabiro. Koro yiena mondo akaw thuolo mar paro ni bende inyalo oronwa ote kitiyo gi SMS namba marwa ma en 2
600 kata inyalo oronwa email kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo yudowa e mbui pejwa mar TikTok, Facebook en Pur Gi Ohala. To gi kinde ni adwa nagoni erokamano in jalno mikawo kinde mar neno chenro ni chakre ne wachak tae nyaka sani wachopo giko. Nyasaye otimni maber, wachak warom juma manyien. Denda ni Alorit. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur Gi Ohala, donji e viewsasa.com. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars